Mae kama wachake chenro moro mar buch jopiny Akelo Misori osedonjo ka en jagoro maduong' mar Kupete to kamano ahinya kuom miwa seche gi mwalimu. Erokamano ahinya. Jatend migawo mar somo Ezekiel Mashogu nogolo wach kawuono konyiso jopuonj madongo mag sikunde sekondar ni nyaka koro gitwe mana okanda. To nyithindo be wang'eno oornegi mokalo namba ma ginyalo keto. Ang'o ma koro dhi timore sani? Jopuonj gi dhi timo nang'o seche ma koro jatend migawo wacho ni otwe okanda to nyithindo bende ng'eny e sikul. Jopuonj dhi timo nang'o koro? Trevor, nitiere policies ma jatend migawo mar somo oseketo ma nyiso ni samoro en emothuyo jopiny kod jopuonj. En emothuyo jopiny gi jopuonj? Othuyo jopiny gi jopuonj nikech kaka sani endi an sama ne nyisa ni mondo abi ka an national school miluongo ni Murang'a High School. Murang'a High School ocha nitiere gi nyithindo streams apar mag jo form 1 higa mokalo. To sani koro nyisgi ni mondo gikaw streams 12. Magache ni to kendo pesa mar jo form 1 itero mana ka nying ji osedonje NEMIS. Tiyudo ka samoro kaka an gi president, an gi chairperson mar Murang'a sub county, Murang'a county, ma en iluongo ni Madam Esther. To nyisa ni Mumbi Secondary School moentiere pesa mar nyithindo 300 mar jo form 1 ma higa mokalo 2023 mane onego be noyudo nokoyudo. Koro ka ok jopuonj ochajo pesa ma inyalo timgo somo maber e yore mag somo, to geche nyithindo gi koro ng'ama dhi chulo negi. Nikech kuom siling 22,224 sikunde yudo ma 10,000 kende ka higa rumo. Nitiere grup moro e Ministry mar Education mang'ado pesa ni. Miyudo ka siling 1,300 ging'ade edu afya. To siling 5,000 giwacho ni mane do dhi gedo. Sama Kilimi Meria oeda commission mano omiyo President Kibaki wach mar solo pesa. Noyudo ka edu afya nokobedo factored in. Pesa mar siling 5,000 nokete gedo. Koro iyudo ka sikunde wa mang'eny mag jo mani sub county ma kao nyithindo ma chien kono. Ka ok ochulnegi pesa, to parents wacho ni gin ok ginyal chulo nikech sirkal wacho ni osechul pesa. Kendo sani nocho land ni wasetero 30 billion schools. To 30 billion schools to kowacho ni onding'o panga kata miyuga mix secondary school to yudo pesa di. Koro magi gik mamiyo kata wach gik mowachogo to jonyuol nyaka ikre ni nyaka gichul moloyo kanyo nikech somo marwa mar nyithindo en somo makowa kaka jokenya. To kadipo ni waketo nyao ni ok odwa chulo nikech sirkal osewacho ni pesa osechul, to wabiro mana undermine quality mar education mar nyithindo. Koro gimowachogo endo gin gik mokalo mani chien, otiyo gi siasa mondo wach ni sirkal timo to sirkal ok tim. Nikech adiri mar wach ni kuom 22,224 10,000 kende madhi schools. To jonyuol koro otim nang'o? Nikech ing'eni jonyuol be koro keto kamoro ma gikia ni giwinj ng'a. Sirkal wacho ni pesa osebiro, jopuonj madongo wacho ni nyaka chul fees. Chieng' mokwongo ng'ano ma nyaka giwinj. Chieng' mokwongo nabiro kae nawacho ni kwarito ni wadwa winjo mana duol achiel moa Jogo House, to wabiro miyo nyithindwa ok dhi sikul. Nikech duol mar Jogo House no endo ok ondik kata circular. Gisani endi minister odhi to chung, odhi address press, unu kawo mana news, to ok ondiko circular ni ma gima onego timre. Nikech oseketo ni kuom pesa manogol ma sirkal ndalo Kibaki ne siling 22,224 ne chopo kaka en no. To nyaka ne akanyo endo Kibaki wuok e loch. Pesa no endi chama jogo ka. Wasebedo kwa wuoye ni activity fees monego be ni activity team school ok tim jogo. Tiyudo ka activity fees no en gi pesa mong'adi
to pesa moro miluongo ni mar science and mathematics project en pesa ma jogo kawe, pesa activity ikawo, pesa edu afya ikawo, pesa mar gero skul ang'owa ikawo. Aparo ni magi gik ma koro onego bed ni jonyuol onego bed ni ng'eyo. Emomiyo kane chabiro kae ni ndalo mokwongo cha nawacho niya, MCA gi member of parliament mar gweng' onego bed ni go koko moromo mondo sirikal owinji gima timore. Nikech wan kwabiro ka, wan onego bed ni watetea ne jopuonj. To wang'eyo weche ma affect policy. Kendo policy kadipo ni constitution oseng'ado ni 22,224 en gima en pesa madhi e somo mar nyithindo, tuition and operations. To kinyal kelo onego bed nodhi kaka en. Winjane ni Steven ma Kisii wacho nang'o? Steven ogonwa Steven no imore. Aja yetungu Steven owino gunde mar gin goto sirko gota kedal mar Kisii. Idhi nade jaduo? Adhi maber. Erokamano. Wach ma jopuonj ni wache nang'o? Nikech koro chopo kama ikia ni winj sirikal kosi winj jopuonj. Gima be dier ahinya Trevor. Mabe dier ahinya ni iyudo ka seche moko nitiere jonyuol ma ok nyal to nyithindgi osetimo penj to sirikal be nowacho ni gidwaro ni mondo nyithindo odonje e skul atamalo 100. To iyudo ka nitie joma ok nyal to nitiere joma be nyalo neno ka sirikal osegolo koke ka wacho ni gidwa sako nyithindo e mier mondo giyud jonyuol ma otamre tero nyithindo e skul to janyuol ni onge nyalo. Ere okang' ma koro sirikal dwa kawo ne janyuol bende onge nyalo, to nyathi bende ok onyal tero e skul, iwacho ni ok onyal tero nyathi e skul to pesa bende okwamo minyalo konygo nyithindo. Kanyo ema adwa ni mondo japuonj okonywa. Okay. Erokamano ahinya. Okang' mane ma sirikal dhi kawo nikech gine mag ne gidwaro atamalo 100 mondo nyithindo dhi sikul to nitiere jomoko ma onge gi nyalo kaka jonyuol. Stefan wasewacho mokwongo kaendi ni bold step ma sirikal nokawo ni mondo nyithindo te odhi skul, kendo basic education en right mar ng'ato. Man nyithindo te manie Kenya kaendi onego bed ni gisomo koa e PP1 nyaka form 4. Ng'ato nyaka chul gino. Sirikal osewacho nochulo gino. Kendo nyathi ma dhi e day school onego bed ni en ok ochul kata ndururu. Ma kochulo gimoro kata matin to onego bed ni gichulo mana lunch kende. To infrastructure gang'o gin onego gima sirikal chule. Koro ka ng'ato sirikal ok nyal chulo, emomiyo awacho kama, ni onego bed ni members of parliament kawo thuolo moro chieng' achiel to gi discuss education. Makane paro mar members of parliament kanyo waduogo nikech Peter ma Nyakach bende ogonwa simu ka. Peter oimore? Trevor. Idhi nade jaduong'? Adhi makare. Ma iluongo ni Peter wuod Nyakach Kugume. Erokamano. Koro penjo madwa penjo chalo kama. Sirikal wacho ni nyithindo odonje skul atamalo 100. To iyudo ka Kenya karwa kaendi wan gi nok mar jopuonj. Nitiere jogo ma ok ondik gi sirikal, iyudo ka jowa gieki gine ma gikonyo staff members mondik gi sirikal. Ben sirikal oikore mar konyo jogo man gi lony korka puonj, nikech villages wa kuonde machalo kama gieki iyudo ni nitiere jogo molony, nitiere jogo ma osedhi nyaka kuonde tiegruok mag puonj to pok ondikgi gi sirikal. En ang'o ma timore momiyo sirikal ok nyal ndikogi? Kaeto penjo mar ariyo. Diere ma Kibaki ne nie loch, ne skunde ne bedo provided with books. To sani yudo ka koro jonyuol gima odumbi moro mikayo matin imanyogo mana chiro mondo mi dhi usi ing'iewo godo buk. En ang'o matimore ma sirikal sani koro dwa rucha wach buge moko mane bedo provided e schools ka ma sani endi tinde gionge. Erokamano. Yes, thank you. Mane questions me ka erokamano. Erokamano. Gintiere penjo ariyo. Mokwongo ne mar Steven mar okang' ma sirikal onego kawo mondo mi atamalo mar 100 mar nyithindo donje sikul to jogo maonge nyalo titimo nang'o? Eka koro wadonje mar Peter. Kaluwore gi penjo mar Peter ni onego bed ni jok ma kaka inyalo kony jok maonge nyalo. Mano emomiyo sirikal nosewacho ni wamiyo county, wamiyo members of parliament gibiro ni bursary. Koro bursary no onego bed ni okonyo nyithindo ma onge, onego bed ni gibe giyudo kanyo. Mano achiel. Mar ariyo, onego bed ni
pesa mochul mar Sh22,224 cha en pesa moromo ma nyathi mok nyal dhi e skul mar boarding to somo skul ma tie dalagi. Kato mar adek onego bed ni Teacher Service Commission bendo otero jopuonje moromo e sikundego. To koro winjo ka penj mar ariyo wacho openjo gipenjo wuod nyaka penjo ni to ere kaka inyalo kony jok mantiere gi lony. To aparo ni chieng' ni wabiro kae mokwongo cha ni wuoyo kuom jok mopuonje junior school. Iyudo ka nyithi jok mang'eny mosendiki puonj ondiki mana e orak, ok ondiki permanent at pensionable. To somo ok en gimoro minyalo wacho ni ochalo kaka ngima mar dhano. Ng'at ma pod pimo kaka odwa tich ok onego bed ni imiyo tich mondo obed gi pek mar tijno. Onego bed ni sirikal miyo jopuonje moko mantiere gi gojusi mamalo kendo jok mosebudho e tich emimiyo jok matindo gi ma donjo sani endi mondo okony gi tich. To bende onego bed ni ichulogi maber. Koro iyudo ka kiketogi orak ndalo mang'eny, ng'ano wacho ni to kar gini endi ma bende ok an gadieri ni obiro konya ni. Kare ba abudhi abudha. Koro budho mar tich no ende ma biro interfere gi somo mar nyithindo. Wan gima koro wan go gi midhiero momakowa ni wadwaro ni access to wasebedo go mar 100%. Ma Kenya lead e Africa. Ni sirikal nokawo bold step ma owacho ni 100% nyithindo dhi e skul. Kendo Trevor gimon tiere kama bere ma bende onego bed ni jothurwa ng'eyo ni ka ng'ato odhi adhiya skul kata ok oyudo grade A kata B, to en ng'at mokalo e system, o interact gi Akelo Misori, o interact gi Trevor, en ng'at ma pachi opogore gi ng'at monechok okalo e through system. Nikech uromo gi ng'at monyise kata ni komo oduma achiel e bur to kokete gi 1.5 feet nyalo keto good results. En ng'at ma nyalo konyore kende. Omiyo somo no en gima lich kabisa. Ok onego bed ni watugo kode. To somo beche ok yot. Omiyo ka osewachi ni en hakina kendo en adieri monego bed ni en gima yudo, to onego bed ni jo Kenya bedo gi twak e wiye. Emomiyo awacho ni members of parliament onego bed ni prioritize a day mondo gidiscuss ni to ere kaka wanyalo konyo e yore mag education. Ka ok watimo mano to wawuondore ni wanyiso ji ni mondo nyithindo te odhi skul to kendo wan gi 100% transition. Mano to jopiny oseng'eyo kendo osedhi e record. Kendo pinje mangima oseng'eyo ni jo Kenya timo mano. To koro gik ma utimo gi 100% transition en ni umiyo nyithindo quality education ema konyo piny. Mashugu seyo jopuonje madongo ni chal ni ok gipangre maber. Nikech owacho kawuono otiyo gi dho ngere moro ni economies of scale. Mano nyiepo dichiel. Kidwa nyiewo oganda, kidwa nyiewo mchele, tinyiewo mang'eny dichiel mondo mi nyithindo kik bed ni nigi kech. Mano seche mowuoyo kawuono kokwero jopuonj madongo ni kik med school fees kata gi siling 1. To wacho ni pesa mwaseoro gi sirikal no, nyieuru gik moko dichiel eka dipo gikano maber. Chris, Trevor wapimni ni gimo wacho no o fall short gi standards mo wacho. Economies of scales to ber. To ne kaka sani endi jopuonje oseore kendo kata gisewinjore gi jok moko ni mondo kel gik moko kaka sani keyo ber. Nikech El Nino kata kuonde motuo piny ochwek maber kendo kabisa. To sani endi ma oduma nyayudo kata gi goro gi 140 goro achiel. Inyiso parent nu kata mana jo ohala ni keluru. Kiparo ni onego bed ni yudo 50% mar gimiluongo ni disbursement mondo ichulgo, to pesa no oro. Owacho mano oro 30 billion. To pesa monego bed no oro, onego bed no onego bed no wacho ni 30 billion ni aoro ni ma odhi otim ma. En owacho ni gech mano endo en oneno ginendo kaka en siasa. Ok onene kaka gimonego bed ni obed transparent mondo wachi mondo wanyalo hold jopuonje madongo mag schools to account. Koro gimo wacho no sawa. To Trevor gima timore ni piny ong'aro kabisa kendo piny ok ber.
ni ji jonyuol ok nigi pesa. Sani jonyuol dug ni neno kata ka jonyuol moko to report e skul koting'o mana calling letter no kende. To kata sanduku ma nyathino dhigo skul to onge. Mano nyiso ni kata japuonj ti gimono economy of scale. To pod obiro mana bedo ni ok otimo gima kare nikech jonyuol mabiro mana gi ywagruok ni kiyie to nyathino ne mondo som. Kato kendo nikech gimbe ging'eyo right mar nyathino. Owacho ni kare wawinja ne ywak mar janyuol kendo mondo koro ariti. To ubiro rito lep nyakeno. To koro sani bende jopuonj madongo kata sikunde nigi gowi marom nade nikech Mashogu achiel nowacho ni koro nyaka manya put moro mang'iyo ni sikul ka sikul nigi gowi marom nade eka koro chul. To kata ka watiyo gi economies of scale mowacho mar mano nyiepo mabop. Idhi nyiepo nade ka joma njo miyi gik moko to pok ichulo. Dongi neno kamano ende momiyo wacho ni nitiere sikunde mang'eny motere kot sani. Sikunde mang'eny nitiere mosetere kot nikech pok gichulo gik mane ne gikawo ndalo cha. Koro kata kaka ginyiepo yo mabop ok nyalre. Koro miya feel ni jagoro mar education milongo ni Ezekiel Machogu onego be ni manyo kako onego be ni okonyo sikunde gi mondo ogo wuoge midhiero magin go sani kapok owacho ni ji mondo wuo. Wakwongo wuoge midhiero nikech gimotimore ni contract mar tender manotim en ni kadiponi quality assurance ma department mar okosetimo due diligence to mane mawachi ni odwa mondo yudi due diligence report from the quality assurance. To nego be ni sikunde wa ni maber nikech ing'iyo gi jok manigi gojusi mamalo kaka ilokuno ni quality assurance and standards. Koro sani endi kogik kama koro nyaka kongwa nona nitiere gimoro adhi chulo. To ento pok omiyowa pesa ne moa jogo. Pok omiyowa kaka nonego chiw. Kaka nawacho ni cha ni kuom 22,024 gi 24 sikunde oseyudo ni kara 17,000 kende ema ioro negi. To kuma 17,000 ni 5,000 en gima giseng'ado ni mano infrastructure. En okore. Koro donga 12,000. To 12,000 ni gikawo edu afya 1,300. Gikawo 200 mar simase. Gikawo 400 mar activity. Pesa te odong' jogo ka. Koro yudo ni sikul manonego yowe ni yudo tring' 22,000 gi 24. Oyudo 10,000. Mano ok rom. Mano endo gima ok rom. Sikunde mag day schools maniluongo ni sub county schools ok onego be ni sani kone chajo kata mana otongla achiel kuom nyathi. To koro nyaka gichaji nikech kanyende ma jopuonj be okore moromo jopuonj ondiki on board of management. To kendo nitiere gik mang'eny monego be ni timo. Nyaka ng'iew gigi ndi mondo skul osom. To ka koro watieko jin kaka mwalimu kendo janyuol. Jonyuol ong'eyo sani ni gitero nyithindgi e sikul. Ichopo e sikul ming'e maber ni onego be ni kawo nyithindo 200. To nyithindo moluong kanyo gin nyithindo 400. Kaka janyuol koro ang'o ma nyaka itim? Imanye skul machielo koso skul moluonge nyathini no emikete. Nikech koro kata dogo ni puonjo skul machielo midhiye. Ma ka nuoyo kendo awacho mani ogik sa moko nego be ni koro walengi weche mantiere agogwa. Onego be ni wawacho ni yawa wapenj serikali to chulo bedo ni wa free secondary education en gima ok wanyal. To kok wanyale to ere kama onego be ni jonyuol mako. Magiwinjre winja moro jonyuol ong'e ni ma ata malo mamako to sirikal mako ma. Molo wacho ni nono to ok en nono. Ka ok watimo mano to wawuondre. Onego be ni wang'iyo ni to ere kama wanyalo mako nikech somo mar nyithindo ka neno kaka nyithindo report e skul nyiso ni jo Kenya ong'eyo ber mar somo. To ber mar somo ni wanyalo mana yudo ka diponi wa support somo no. To ka jopuonj tin e skul to gik mitiyo gi skul kaka laboratory kaka library onge. Books gendi bende onge. Nyiso ni koro wawuondre. Ok onego be ni wawuondre e 21st century. Onego be ni wawacho ni wan kaka jo Kenya wado move e direction ni. To direction ni wa move ka diponi ng'ato ka ng'ato ong'eyo gimotimo role ne. Kaka wan jopuonj
kune ka sani koro umbe usebedo ko report ni jopuonjo ko puonjo kata ne ka jonyuol moko kawo jopuonj koro riemba ka guogi skul. Wadwa ni mondo wambe wakaw patwa to konego be ni dwa nyisa ni mondo ane mager classroom to pesa to kimiya. Anidwa mondo nyithindo mondo puonji to less workload oewa. Anidwa mondo puonji kendo nyithindo mondo kal to books okimiya to kata gis classroom okimiya. Magi gin gik monego be ni koro ng'ato ka ng'ato omak kare. Ma en kineno to nitiere tudruok e kind nyithindo marem e penj maduong' to gi nyithindo madonjo e klas 9 nikech ing'eni jopuonj wacho ni samoro ok gipuonj maber nikech nyithindo go ng'eny ma ok dang' gipuonjgi. Trevor, nitie skunde mang'eny kaka skul mane japuonj oriemb cha ma iluongo ni St. Gabriel i Songo secondary school. Kum nyithindo 850 nitie jopuonj 15 kende. Kuom nyithindo 850. To kuom nyithindo 15, jopuonj 15 gi 15 nitie 2 momedi makoro gin jopuonj 17. Mano endo namba mana wantiere go Misori boys, namba ma jopuonj go. Kane nyithindo ma wan go gin 320. Koro ne ane ka koro over 500 students nitiere skul no maonge ng'ama nyalo address. Tidwa ne gitim penj. Ida mondo gitim penj magikal. Ok timre, Trevor. Ok timre. Nyaka wabed ni wawacho adieri ka wabiro e station machalo kaka mar Ramogi ka. Mondo jowa thurwa ong'e. Onego bed ni wang'eyo ni somo beche ok yot. Wamanre gi jokwa mwayiero machalo kaka members of parliament. Ni ka gidhi e parliament to gi move a motion ni wa discuss education. Wawach ni to ere kaka wanyalo chulo education. Makwa tieko to giwacho ne jonyuol mawinjo wa sani Ramogi ka ni kidwa ni nyathini osomo maber to iko mana pesa. Nyaka ik pesa. Okay. Trevor, nyaka ik pesa. Sani endi ng'eni nyithindo masomo e junior secondary mana mani private ema dhi maber. Mano gima ji ok ong'eyo. Jok mani public schools ok dhi maber. Ji dhi adhiya report gokinyi to kendo wuok godhiambo. To kanyo somo ok timre. Nikech ka jopuonj nitiere jopuonj nyithindo 400 to jopuonj to nitie 2 to learning areas gin 12. Learning area ma japuonj mopuonjo kisungu kende ok ong'e kaka inyalo puonj integrated science, ok ong'e kaka ipuonjo kwan. Mago dhi sulu. Mago dhi adhiya sulu. Ere kaka diang' waichre ni waling' nwang'iyang'a kama. Nikech CS mar education Machogu osewacho nwa nang'owa ni we uchajo. En wuondruok. Trevor, en wuondruok. Onego bed ni wawacho ni mae gin gik matimore e skundewa. Onego bed ni wang'e. Sani skunde ma somo timore e grade 8 and 7 gin skunde mag ji giwegi. To ok en skunde mag sirikal. To sirikal onego bed ni miyowa hakiwa nikech kanyo ema osuchwa te dhiye. Okay. Erokamano ahinya. Erokamano Trevor. Akelo Misori en jagoro maduong' mar Kupet. Winjo kaka owacho en japuonj kendo en jagoro maduong' bende mar Kupet. Wacho ni kidwaro ni nyithindo otim maber nyaka ik mana pesa nikech mano e adieri ma wan go e buch jopiny kaendi. Wadhi yweyo machuok waduogi weche manyien kik idhi mabor ahinya.